TV. Dul makedo kod mibadhi kod nyao bidhruok EACC ochopo winjruok matiyo kanyakla kod riwruok mag jodolo e kedo gi mibadhi e pachoka. Ka giloso kod ute fwambo e log tich mar EACC, jakom margi Bishop David Oginde okoni tiyo kod kanise biro konye dino ne okoche manyao mibadhi. Jodolo okoni gibiro dhialo e lela josiasa matiyo kod kanise e luoko omenda moyudi e yor mibadhi. Jodolo bende osingo medo jolwenj kedo gi mibadhi ma okwako Kenya. And they have also given us insight and wisdom on some things that we could consider doing and partnering together with the church and with the general religious community. And they have promised to stand with us as we stand against this vice of corruption in the country. We are not going to use the pulpit as a place where politicians come and champion their divisive rhetoric and they talk. Also, we said the church is not a place, and I was on record for politicians, and not just politicians, anyone, because now in Kenya we have many emerging cultures. It's not a place of cleaning ill-gotten money.